Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni kendo nya kwara mga jwang kamoro moro ma intiyo kinyiri maket kod mandi kaponi ko kitudri kodwa dai koskalo kanyo 21 bang' saa 2 kinyiri maket kod mandi kaka ne wasesingo ni kendo ne walando ni etilniri mar twak wantie ka koda wendo mano migosi Joshua Clinton Okise achiel kuom jota yore tije kar thieth ne Roma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e bomoneri maduong' ma Kisumu. En odiochienge mokwongo motwak kod oganda jokanyanam e Kala TV kaendi. Kata kamano kod jumanieri nyiewa bedo kod twak moyiedhi koda jagoro eten migao mar somo migosi Oluga. Twak no noriwo ute fwambo kod keyo ma opogore nyakora mga jong. Miyiena mondo mi ami migosi Joshua Clinton Okise thuolo mondo mi omosi oganda jokanyanam otimnwe nonde ne to wuod ng'a to wuok e gwenge mage to osebedo kochiedho nade eneno ni girito ngima oganda. Machiegni daktari mose oganda jokanyanam. Erokamano nya Justice, nyinga Joshua Clinton Okise, an wuod Kisumu County ka, Seme, sub-county, mane komonyuola, kendo an be dongo ka ne wagomba kapok wadhi e mbui wacho ni diemo kachacha en misome. Exactly. An be asomo wana Kaloka Primary School, adhi e nursery Obolas nursery, then Kajul's Primary School, then adhi Kaloka Primary School, then secondary tadhi Chula Imbo. Mane nono. Mana Kisumu kora na Seme sub-county tadonjo Kisumu West madonje to gisani atiyo kaka jatelo maduong' hospital mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Adogero kamano kuom miya thuolo ni mondo bi wago mbaka gi jopiny gonagiwa mondo wanyisgi chenro mwataye e hospital mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mane sirikal okawo kendo sani nie national government. Erokamano ahinya. Mana kwachako migosi Okise pimne oganda jokanyanam ni wawinjo kitiyo gi dhok moro kanyo ni piny owacho nokawo Jaramogi kendo oting'o e rang'iny mamalo. Odwok chien matin kapok piny owacho ne okawo Jaramogi. Ne utimo ang'o to ne unade to wecheu mag yuto mar neno ni ubero ngima jotuo ne chalo nade? Anyalo wacho ni kapok ne national government okawo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, ok anyal wacho ni thieth ne dhi marach, to nitie kaka thieth ne dhi maber, lakini ne nitiere moko mane nitie ma ng'ato nyaka bedgo nikech ng'ato ok nyal bedo 100%. To Kisumu County koterne gi ngire Peter Anyang' Nyong'o notemo matek kabisa nikech en hospital, en county kende ma by that time Jaramogi ne na level 6. To nitie gima ndadwa ni explain nikech jiwe ni ki igine ne level 6 kiwacho about level 6 to mano nyiso ni national government and osedhi a national government. Level 6 ni biro as far as services ma hospital chiwo. Onya bedo koro nwabedo level 6 in 2023 December. Mane jo KMPDC obiro motimo no assessment moneno ni ber kendo ber services moa offer koro osechope kiwango mar level 6 according to the services. Koro nitie difference between ASAGA, semi-autonomous government agency, to gibedo a level 6. Inyalo ni ne pod wanyalo bedo under county kaka 2023 ng'eni pod wan under county, but already ne wase attain level 6 kaluwore gi chenro mwatayo to gi services mene wachiwo. To just as gima ne timore yudo kan was attain that level mar level 6, mada appreciate county government mar Kisumu kuom support mane gimiyo Jaramogi, nikech staff mar Jaramogi gin mane gichulo kendo gimoro amora mane timre Jaramogi gin mane gineno ni ochopo kare gi pesa mane gimiyo Jaramogi. To nochope a level makoro
Jaramogi ne thiedho ok jok mantie Kisumu County kende. Jaramogi koro ne thiedho jok ma e region. Actually, region mora obed Lake Region Economic Block counties, ma wan gi counties 14. Koro iyudo ka Jaramogi nose grow moingo county mar government ma Kisumu in terms of population mane biro Jaramogi. Oganda mang'eny ne law thieth. Oganda mang'eny Jaramogi. Koro iyudo ka this Lake Region Economic Block ok contribute into ginene tayo chenro mar Jaramogi. Mano miyo koro ne ber mondo koro Jaramogi okaw gi national government nekech catchment mane population mane waserve ne koro waserve jok mae e gwenge mopogore opogore, counties mopogore opogore, kata kibire ward iyudo ka nitie jok moa Garissa, jok moa Lamu, jok moa Ting'eni jo Garissa ok contribute GDP mar Kisumu County. Koro nitie gik mane wanyalo timo kaponi wane county gik moko ne dhi mbele maber, to kano osekaw the facility gi national government to nitie lokruok moko mane waneno in terms of funding nikech mondo improve services nyaka idwar pesa. Koro national government no increase the allocation mar Jaramogi nikech iyudo ka diere ka Jaramogi ne nyalo choko kata gimoro 300 million in a year, to imiye support ma kuom county government. Miluongo ni mano nochoko kende. Alafu to imiye support ma kuom national government. Actually in national government through county. Gin magi disperse funds. Disperse ne county funds. But iyudo ka nitie miluongo ni on source revenue. OSR, on source revenue. Koro samoro ka national government nikech direkdo ka national government ne leo kabisa pesa ne deko. Koro ne chuno county government mar Kisumu mondo pesa ma gichoko matin cha ema mondo gior ne hospital. Gin magidokre ofuk mondo chenro omodhi mbele maber hospital. But ne gimiyowaga 90 million in a year. Koro 90 million numedo gi 200 ni. Gi 200 or 300 mano nyalo yudo ni. Koro mano biro around 400 million in a year. But apart from that, nitie kaka county be ne contribute indirectly through payment mar staff. Nikech staff mang'eny mane county chulo ne giwuok Jaramogi. Nikech kanye ma wan gi dakteche madongo iluongo ni specialist. To specialist gi mondo ichulgi pesa gi ng'eny. Kore duong kabisa. Koro Jaramogi mane okawo the better part of the wage bill mar Kisumu County. Koro iyudo ka apart from pesa mane 300 million mane Jaramogi choko ni, the 90 million mane wuok exchequer recurrent, to personal emolument mane Kisumu County kelo Jaramogi ne en almost 700 million in a year. Koro kiriwo gi mano to Jaramogi to Kisumu County ne miyo Jaramogi allocation more almost 1 billion. Koro iyudo ka mano pesa mang'eny kabisa. I want to appreciate Kisumu County for the good job mane gitimo. But koro nwaneno ni level mwasechope wawagol burden kuom Kisumu County. To process maybe if you allow me kapok wachopo kanyo, nitie japiny moro ma samoro kwinj tiend Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Waket koma kun wadonjo abo paro ni wadonje kuma kaka koro national government nodonjre kodwa. Ne dayo moro mantie mwalo tie kaloka dam kacha. Dayo moro mantie mwalo e wigwanya masere kai. Masamoro en Jaramogi ni mong'eyo. Ko wiye moro bare matin to no ring mana Jaramogi lerno ani to category mag osiptende gi watiyo go nade. I'm just as kadak Nyamasare ta winjo ka ya moro loda gimoro tima aringo kanye mondo wa understand kwa nyor Jaramogi yor facilities mamoko. Erokamano ahinya Justus. Ada lero mano to ada lere I know ni sha en a topic ma most of the
interested to ji dwaga winjo, yes. But anyalo lere in terms of SHA, kaka SHA operates. Yes. Nikech ang'e ni mano penjo ma inyalo penja. Exactly. Mano penjo ma koluongo e station to kowuok moko pok openjo. Nyakumul, yes. We alere nikech en be en gi pek mare kanyo. Koro iyudo ka nokel SHA otake over NHIF. Yes. To gima ne owile SHA en kiniyo NHIF. Gima ne owile SHA the words kende manobedo change gi law manobedo change. Gi chik makoro gae. Chik makoro gae. Okay. Koro SHA kaka nobedo formed. SHA nobedo formed in such a way that mondo wa build facilities mantie piny ka. Okay. Level 1. Bingeni wan gitegi level 1. Level 1 I may know it, but I may not understand. Nyamrerwa. Okay. Nyamrerwa sani government okawo nyamrera momiyo gi mijingo moro kanyo. Yes. Ginyalo handle jatuo, ginyalo pimo malaria. In fact, nitie kits moko manomigi. Giwuothogo. They can even help government in terms of manyo data, collecting data. Koro, mane ringeni level 1. Okay. To kawa kanyo to wadhi level 2. Dispensaries. Yes. To an example of dispensary? Dispensary, anyalo wacho ni kaka koro seme kacha wan gi Nyadado. Yes. To being that kanatiye Kisumu County nikech kapok notera Jaramogi atiyo Kisumu County Department mar Health for around 2 years. Yes. Nawuotho hospitande te mantie Kisumu County ka. Ming'e thothgi. Ang'e thothgi. Yes. Ang'e kata kwadhi Kochieng, tie hospital moro e kano kiluongo ni Kochieng. Mago hospitande mane asewuothe. Kochieng dispensary. Wan gi Lela Health Center. Yes. Mago koro mano koro level 2 dispensaries go. Then wadhi level 3 makoro en health center. Then quiet kanyo to wadhi level 4 makoro gin sub county hospital. Koro sub county hospital gin kaka Manywanda gini ka. Okay. Mantie Kadibo. Kama Manywanda nitie Seme. Maseme, okay, Manywanda go ngeni kwani. Wantie gi Masogo sub county hospital. Masogo nitie, I think Masogo cha nitie Moroni. Yeah. In between Moroni gi Nyandoka. Moroni gi Nyandoka. To wantie gi Katito. Yes. Mano is a level 4 hospital. Then wantie gi hospital moro Mokio kuma ji gore gani. Sondu. That is in Sondu, yes. Yeah, Sondu sub-county hospital. Yes. Hospitande wana sele mote. Wanwangi state mari kaka gi Chal. Koro kia kanyo to wadhi level 5. Yes. Level 5, ido ka level 5 sani e Kisumu County ka pod waonge level 5. Apart from kata ki district hospital. Yes. Category mare pod ente category mar level 4. How about Lumumba? Lumumba pod en level. Lumumba is a sub-county hospital, okay. Level 4. But government no ka Kisumu County. Angoma dictates, angoma miyo odongo. Services. Gini magionge ge services koso pod dok obedo equipped. Make me understand. Services kaka nang'isi Jaramogi nowuok e level 5 to level 6. Koro nitie assessment ma jo KMPDC timo. Okay. KMPDC mangi ma regulate kaka en body ma regulate kaka chiwo thieth. Weche mag thieth e pacho ka. Okay. Koro ka dwano mondo omi level to gibiro to gitimo assessment. Makata Jaramogi notimne assessment for almost 2 years. Gibiro gikuong gitimo assessment. Ginario kinono wanona. Okay. Ging'iyo ni ma timo kama nikech nitie standard mar level 6, nitie checklist. Manego beni gik ma level 6 timo. Nitie checklist mantie gik mane level 5 nego beni timo. Nitie equipment manego beni bedo e level 5. Okay. Nitie equipment manego beni bedo go e level 4. Kaka koro level 4 nego beni aneno ka sani county government ma Kisumu temo mondo surgeries inyalo kata tim Ahero kachacha. Inyalo kata tim surgery Kombewa. Yes. Koro ino ka Kisumu County be sani temo mondo giket hospitende wagi mantie Kisumu County mangima e level manego beni gibet. Ino ka en level 4 lakini services mabedo offered Oken body is not equating to level 4. Okay. Koro kasha no biro tido ka gibedo categorized level 4A, level 4B. Yes. Koro and I do I explain mano, then how do SHA work? Exactly. Koro SHA nitie funds adek. SHA ka. Nitie primary healthcare fund. Primary healthcare fund. Primary healthcare fund ni en inyalo dhi e dispensary, inyalo dhi e health center, inyalo dhi e sub-county hospital, tithiedhi nono. Inyalo dhi e level 1. Why is it a fund kithiedhi nono?
I'll explain it. Idhi level 1, idhi level 2, Yes. idhi level 3, and some of the level 4s. Okay. Tidhi to kidhi hospital no inyalo dhi tidok dala. Okay. Ok idhi tibedo admitted. Okay. Koro so long as ni se register as a member of SHA, tidhi hospital no to details ni bedo covered. The government will pay the hospital. Giluongo ni capitation. Mana kaka imiyoga skunde. Mana kaka imiyoga skunde cha. But koro government chulo capitation no according to the number of patients modhi e hospital. Malimoga kar thieth. Malimo kar thieth no. Okay. Yeah. Kata So, maybe more limo in a given period of time. In a given period of time. Nekech sani government oketo system in such a way that ni kata jatend miwacho miluongo ni Olugan. Yes. Onyal Dr. Luga kumobete sani onyalo ni jotuo Jaramogi jotuo thiedh jotuo adi. En gi ability maneno ni to gidonjo machalani. Nitie laws manobedo approved. Yes. Mine one of them is Digital Health Authority Agency Act. To nitie manobedo FIF Act. To gi mar SHIF ni. Laws gi nitie kaka ne oketgi in such a way that gi improve healthcare services a country nzima. Koro SHA kidhi PHC ni iluongo ni Primary Healthcare Fund. Yes. En kidhi thieth kachacha kata kidhi Manywanda kachacha tithiedhi, kidhi Kolenyo kachacha tithiedhi, kidhi hospital moro nitie machiegni kodu kachacha. That's Kombewa. No, ok en Kombewa. Nitie moro machiegni kodu, is it Orlando? But Orlando ka. Koro kidhi kanyo to onego bed ni thiedhi. Kose thiedhi to details meki ikawo to SHA biro chulo facility capitation. Mano jatuo madhi hospital to duogo. Mano primary healthcare fund take care of. But ekae wan gi the second fund and money any government otimone allocation. Yes. Out of taxes mwachulo, government otimo allocation momiyo fund no pesa. Omenda mabalang. Magiketo. Bang koro kwa kanyo to wan gi Social Health Insurance Fund, SHIF. These are two different things. They are two different things. Mae gima japiny ok winji, daktari. Japiny ok winj gini. To SHIF ni anyalo wacho ni e Kisumu County ka nwachako gimiluongo ni Marwa. Akia koda ka ni winje, Kisumu County Health Insurance Fund. I think we launched it, yes. We launched it. To gini eka nochake, ingeni professor, injo ka ji temo kata nano ka my boss, who is the cabinet secretary, Honorable Ndwali, okwotiga Professor Peter Anyang' Nyong'o. Yes. Ka ne en minister mar health, notemo kelo gimiluongo ni social health insurance ni. Social. Ingeni machacha was National Hospital Insurance Fund. NHIF then, nochako gi National Health Insurance Fund. The National Hospital Insurance Fund. How can you insure the hospital? You are insuring the healthcare of people. You are insuring people. You can't insure the hospital. Not the hospital. Not the hospital. Okay. So, manamiyo laws gi nobedo change to governor mar Kisumu County notemo ka ne en minister mar health nokofaulu. Then kobedo governor to temo e Kisumu County ka. Yes. Okelo gimiluongo ni Kisumu County Health Insurance Fund. Marwa. Mano bedo dubbed ni Marwa. Yes. Nang'is natie Kisumu County for some time. I participated in terms of rolling out this Marwa. Koro ki compare the SHA gi Marwa kaka ne gitiyo, mano miyo ka SHA nochakre ni to Marwa to collapse. Nikech negigi national government no they adopt the insurance system mane bedo run in Kisumu Kisumu County. So they were more or less the same. They were more or less the same. Okay. Nikech iyudo ka PHC ni Marwa ne chulo ne indigents. Yes. Ju PHC ni en midhi hospital to koke nindi ti iduogo. Koro SHA, SHIF, Social Health Insurance Fund, ei SHA ka, en koro en nyaka ichul. Kese timni means testing cha, to you have to contribute some money. I think ni just as my gima dalero na jopiny. Emi aka hotel. Emi ami tuolo. Neke jiji ok gini. So I don't blame people. Ng'ato moko na simu ni kaka jafwambo. Ado kasi chiko tich adhi mana ot. Ni odhi Lumumba. To tamro ok thiedh nyathi. To en e SHA. Osebedo ka ochudo. Oonge system. Yeah. You see,
ok nadwa donjra e wachni nikech samoro nitie gima both of us ok understand. Yes. Koro kilero ne oganda jokanyalam kama, japiny nyalo biro gi motive ni dhi keth nying Russia. Yes. But ing'eni as a professional onego bed ni dig deep ni ka ero japiny to miyi report. Ok inyal wuok tichako ndiko gimoro about Russia kapok idhi mibet piny gi the in charge mopimoni ni gini ran kama. Ino ka koro iwinji pime achiel kachiel ni. Maybe there was lack of ng'eyo in a way or there. Sensitization was a problem. Mamano gima and I participated in the validation man. In terms of development, make laws, make shaggy, I participated. Naisini, I participated in implementing Marwa Kisumu County. Exactly. And being that ni Marwa, Gi Shama Wangoni, they are more or less the same thing. So my mind and our mind was actually incorporated in this thing. So I understand how this thing operates. Koro kichope social health insurance fund kai anisini wangi funds a day. Yes. Koro kai koro japenya kachul. Mano koro one social health. Yeah, social health insurance fund. And given here under SHA. Gigi funds kitema wachoni, they are covered under social health authority. Now, kichopo kanyo to koro japenya kachul. Koro itimo registration, osepenji gikate, openji ni idake odango, idake odlu, itomo nyaka karango, itimo ang'o gini, igo ang'o mitimo. Kise timo assessment note, to nitie pesa madhi biro ni mondo ichul. Obed 100, obed 100, luwore kaka ne answer questions ka. Ema dhi dictate what you are asked to pay. Yes. Okay. To gima timre, ido ka samoro jopinywa gi odhi cyber. To ngiso ja cyber mondo register. Ng'eni ja cyber kia status mari. So ja cyber tik nigi ka piyo mondo tema. Obo chako admit kama chielo. Mondo tema otik. Koro ido ka ji mang'eny, ido ka assessment margi ok tim ga maber. Koro kotiko ni tingise ni nego be ni chulo 1,000 in a month. To 1,000 no ng'ato. Ok understand kako chopo. En kaka gimotimore ni kaka ng'ama ne miyo mondo ofil ni questions ka. Ofilo nigo. Ing'e gimomiyo mano bedo tabu daktari ngech pap kuchu tu winjo ka Dr. Nyikal gere komako microphone to wacho ni shak mana 300. Tendo kato mi 100. They are getting confused. Yeah. Yes. Confusion obiro kaka ne questions manitie iluongo ni means testing. Obedo answered. Yes. Ki answer any ati itiko university. Idhi university. Dong idhi university. Pach ng'at ma ng'iyo ng'amo dhi university nitie class moketie. System no already oseketie class moro. Yes. So long as you click in the education level. Daktari, to lweti to pod ni nono. But he said click ni you are a graduate. Yes, oko bing'eyo. System no oko bing'eyo ni in grade lakini ni boda. Koro nitie ka jowanego benit bedo trained in terms kaka inyalo timo assessment means testing. And the same also happened, if I think so loud, ne jok ma bende are able but they lie. They do lie. But what do you think? What do you say? Ikaponi ba chulo pesa matin, donge de wacho ni kaka na gomba kaki. It is not good. Beda ja adier. Nikech ka in go to be in go. Yeah, it's support program mar SHA ni actually obere. Nikech do ka in terms of NHIF kaka ne en, then gi some discrimination moro kanyo matin. Nikech do ni adi contribute a standard amount regardless of my salary. My income. My salary. Yes. But I koro SHA ni abedo deducted 2.5% of my basic salary. Okay. Koro mateni the more I earn, the more I pay. Okay. To money it brings something called equalization. Dhano koro bedo maromre gwen. Dhano bedo maromre nikech ki earn 10,000 to 2.5% mar 10,000. To ka earn 100,000, tana bedo deducted more. Okay. Yeah. So idoka the poor they are benefiting now from the rich. Koro mana ikelo equalization. For example, kabedo deducted 30,000, 13,000 every month. Koro 13,000 ema SHA you go to allocate some money to primary healthcare fund. You understand? Kuma giyude andonge magiketo ne joma no dhi thiedhre Nyalande, ng'ama no dhi thiedhre
Okay. But you look at system mar NHIF cha nena na 1700 maximum regardless kata president manigi mana president chulo. To kikawo 2.5% magima president chulo sani en pesa mang'eny kabisa moromo kata chulo ne jomoko maonge sha nikech nitie kaka sirikal be nyalo chulo ne joma onge pesa iluongo gi ni indigents. Somebody was asking if I was paying and I've defaulted, how do I recover? Any figure. I was paying any figure. Just take an example. Kani chulo to ibedo default sama for a reason or the other. For a reason or the no other. No kadhi nyime kod chudo dweche moko adek mokalo chien. Gima ber gi system mar SHA ni penalties pod onge go. Mada encourage jowani sama pok giketo restriction mang'eny to nego bed ni uteka watemo chudo. Nikech mae system ma inyalo register kawuono to ichako thieth kawuono. My I do have because it is social health. Okay, like it is an insurance, but in the principles make insurance like one of the principles of insurance is that waiting period. Okay. Nikech doka ji mang'eny obedo matuo, nyalo bedo ni ituo kawuono. To being that ida benefit kuom SHA, ituo kawuono, register SHA kawuono, kise register to SHA dhi chulo ni 300,000. Mane go benigo ole pesa e ofukoni. Yes. To kise hospital to you forget about okay chul. To ido ka SHA ni ombeko mano inyalo dhi hospital ichudo kawuono onge waiting period tichako thieth immediately. To nitie penjo machando ga jowa momiyo na penjo wach defaulting nieri. Ka default to midhiero maka. Ase default kuom thuolo mok tin dweche 6. And achope maneno ka koro obro ng'isi ni pay for 1 year. Exactly, that's what I wanted to hear. Mano obro ng'isi ni pay for 1 year. Makum joma pay the least is 1 year could be roughly is it 4,000 or more? Kata 3,000. Yes. Ntie jomoko machulo kata 150 per month. Yeah, there are some people machulo nyaka 150 per month. Yeah, koro mano miyo sirikal dani chul for 1 year. To benefits making sure. This kike chulo dichiel owe thuolo. Okibed kod panic mang'eny. Okibed kod panic mang'eny. Chulo. What would you tell somebody mapok ondikore? Ang'o manyalo timre ka ng'ato pok ondikore to midhiero digore kuom ring Russia kata Kisumu county? Da aher ng'iso jopiny mapok ondikre SHA, ndikrie SHA. Kauru advantage ka government pok oketo rules mang'eny kaka waiting period ginika. Nikech ing'eni for this system to be sustainable. Yes. Intie rules ma biro chuno government mondo oketi. Kaka koro waiting period. It will force government at a given time koro gibiro kete. But kapo government oketo that waiting period, register for SHA, pay. Imagine ni ituo tidiro hospital tida tiyo gi almost ionge gi cover. Ida chulo pesa kufuki almost 200,000. To ginyalo chulo SHA 4,000. To SHA cover ni pesa no te. O cover ni kata 400,000. Tichulo 4,000 o cover jaodi, o cover nyithindi. Okay. Koro nitie jok ma wacho ga ni SHA ok ti. Bed matuo mondo ibi hospital e kibong'ia ni SHA tiyo. But kikirit mondi bed matuo. Exactly. Mano wacho nobody wants to fall sick. Yeah, nobody wants to fall sick. But you know ng'eny gi sama koro gibedo matuo magiringo hospital cha. Eka koro nyati ng'ato onge SHA. Exactly. Ng'ato onge SHA. To samoro kara kaka jatelo maduong' mar hospital ma Jaramogi. Ido ka ng'ato onge SHA but othiedhe ma bill nochopo 1 million. To koro biro ni mondo awe. If you take 1 million, just say even at 300,000. Why dalama? You understand? Obro ni mondo awave. To gibata ng'ang'is japiny. De beni ingish ka ingish SHA. To pesa cha ichulo 4,000. De miwa thuolo mondo wan wa claim pesa kwa kuom SHA. Kwa claim pesa ni to adido pesa mwanyalo run go hospital. Exactly. But kwa kao pesa ni wa wave te. Unwe kaka kuchiedhi. Kaka wadhi manyo yath ongi. Teka kabisa. Kawinji. Koro katieko kar SHA no, yes. Sekao time kanyo. To social health insurance fund ni en ma koro kisechule to koro kibedo admitted district. Koro primary health insurance fund cha ok ti. Kanyo koro nyaka ibeda paid up member. So it means ni maybe joma samoro gono simo ni ane SHA to jogo tamre thieth daro tamre paid up member. Who can explain that to that person?
Ng'ama mandate mar pimo ne? All kaka kibiro Jaramogi one anybody, any front desk person was sensitized. Nurses, our clerical officers, cashiers, jok matiye SHA, watimo sensitization ma each and every time one ga gi CME mwangiso kaka SHA nego beniti nitiyo. Koro primary healthcare fund en onyalo chuli ibiro e level 1 up to level 4, but in ng'amo biro to dok. Okay. To kapo ni biro tibedo admitted, koro nyaka ibeda paid up member. That's a story for another day. That's a story for another day. Okay. And then ngato nyalo penjo ni accept lastly, yes please. A fund no. Yes. Koro Jaramogi to kibiro e level 6. Yes. To koro PhD no kiti. What is that now? The Lumumba thing, the Kisumu dispensary County thing. Mano koro kiti. Okay. Primary healthcare fund no. En koro kibiro Jaramogi nikech the system. Ka for a reason no the other chuno no teri Jaramogi. No teri Jaramogi. To koro ibiro for malaria test. Dichuni mondo itigi cash for outpatient. Nikech the system marsha nobedo designed in such a way that the lower facilities nego beni bed equipped to handle gimoro kaka ich catch, But malaria. whose fault is that now tuona kunyal thiedh Kisumu County? You Koro chuno adhi Jaramogi. Ingeni system pod tegno. System pod tegno. Yes. You understand? System pod tegno. Koro for example kadhi Nyalunya health center to kayudo yath to SHA to sechulo capitation ne Lumumba hospital. Osechul gi pesa kendo gin gi pesa. Samo do ka pesa mochul gi ni samoro jok mane gineno ne tin. Exactly. No koromo pesa ma ginyalo ng'iyo go yath. Koro there's a way the government is also planning to collaborate with KEMSA mondo KEMSA or ensure need drugs are also distributed in these hospitals. Yes. Koro it is a good system, but iwacho gani system must take time to also mature, to get build up. But given negitimo ni they wanted to discongest the referral facilities. Okay. Mondo koro kibiro ibiro Jaramogi ni in case En wach mochuno nyaka koro ibi Jaramogi. To kacha be nyaka bed gi barua. Referral. Yes. Nitie cases moko moingre ma kata waneno to mago kata ko Otimagi wiu. Kata ko onge referral to mago donja. Exactly. Koro kuna nyiso jopiny ni ka ikae to kibi Jaramogi. Bia Jaramogi, lakini kibiro Jaramogi to outpatient mar SHA tok bitiyo. Okay. Koro ibiro to inichu. You know the reason why that is key, sir. Nitie ji ma gin ging'eni Jaramogi osiptal. Ang'eyo. Nitie ji ma ging'eni en thiedh ga Lumumba. Nitie ng'at ma nong'e ni tiere ga district. But the good news is, nwang'eni problem no nitie, culture marriage. Yes. Nwakawo Victoria Hospital. Koro Victoria Hospital ni en level 4. Mantie Milimani. Mantie Milimani ni. Sani wa offer level 4 services there. Machane kidhi kacha nyalo miyi yath nyadang'o to onge pesa. Ka in a registered member mar SHA. Yes. To inyalo miyi outpatient services kanyo. To kibiro e main hospital, to system mar SHA ok bi yienwa claim outpatient services. Okay. The last fund here en luonge ni Emergency Chronic Critical Care Fund. Mag tuoche matalare. Tuoche matalare. Teko gi ng'eny. Mithiedho to ok dhi. Makore gayo gaga. Koro ng'amo biro cha to orkego ICU tir. Okay. Fund no take care of that in the ICU. Ng'amo bigo to dhi e ward to kosekete ward nikech Jaramogi koro shift ema tiyo. Okay, yes. Nyaka ibed paid up member. Yes. Mondo atim ni MRI nyaka ibed paid up member. Mondo atim ni CT scan nyaka ibed paid up member. Nyaka warwaki ward nyaka ibed paid up member. Koro kwa sero aki ward to ibedo complications moko biro ringo kodi ICU. Koro fund Emergency Critical Care and Chronic and Critical Care Fund takes effect for 12 days in the ICU. Then after 12 days, iduoki, ke ibedo man ki say improve, icha kiduoki e ward. Samu duoki e ward cha shift takes effect. Kanyo to understand. I had my brother at Russia, by the way. Mano bedo kanyo dweche jumbe adek. Yes. Nwa samoro notere ICU acha kwa gole. Odoke ward tuka acha obet kanyo samoro igochunwa ni wadwa gol remo. Things happen, you rush. So mano to no me learn ma understand how it works. So samoro ne japiny moro mandala ja
gin mok gi understand. Gin mok gi understand. But ang'ino ni kaka temo explain neno, temo understand. And then my last question on that would be ni jomoko ndimo wacho na setemo register gin to tama. Kenda. Kotama kenda, I want to put my ego down. What should I do? Gidhi e cyber inyalo kony gi mocha ni nyalo dhi e cyber mora machiegni kod inyalo kony gi. I think ni kidhi e cyber beda kanyo ngano penjo go to. Koro nyisa ni penjo mantie kanyo go nyisa ngi ada duoko jogo dwaro nang'o to nyamrero ma be nitie koro gwengi be nyalo konyi. Okay. Yeah. To ka in kata nyathi moro samoro nitie jowa gi maonge smartphone gi nigi kin gi nyathi moro ma iluongo ni .com Gen Z gi be nyalo jana ma digital gi eki nyalo konyi register. Nitie mang'eny ma nyalo wacho about SHA. Ng'eni SHA is wide, topic, yes, is very wide topic. It's a very wide topic. And maybe lastly kapok wadhi wagwetho kama ne wadwa wuoye wache kaka koro no transit. Yeah. Makoro dhi nyime. A brief on that? Yeah, koro kanwa transit kanwa dhi nyime to makoro national government ne obet piny, the cabinet secretaries nobet through the chairmanship mar His Excellency President William Ruto, and they give it ma they approved the Jaramogi to be a saga, not a level 6. What is this saga? Semi-autonomous government agency. Semi-saga. Mano pod tiende nang'o? Mano tiende ni ya. Parni wuoyo gi mama ni moro ma. Mano tiende ni koro Jaramogi. Yes. No omi thuolo ni ginyalo nitie decisions ma koro wanyalo make, wanyalo timo kiwan. Nitie koro girimiti moko mwanyalo donje kiwan. Koro kwa bed ni wabedo control kabisa gi county government kata koro miwa thuolo mar kata kwandiko ji kiwan. Un gi tochwa moro. Unyalo timo ga achiel ariyo adek. Wanyalo timo ga achiel ariyo adek. For example, koro miwa ka power ne en 100%. Yes. Koro miwa 70% mag power. Mano miluongo ni semi. Manyiso ni pod ting'iyo uga piny owacho pod ting'o wang'e. Semi government autonomous agency. So ne obedo mana koro nobedo approved. Kosebedo approved, mano timore last year 2024 in March. Koro nun nyaka warit mondo koro omiwa power. Okay. Power moro. On a light note. Mondo koro omiwa power. Yes. Power mar koro chako tich ayanga. Exactly. Kaka semi government autonomous agency. So power ni no biro through what's called a legal notice. A legal notice. Nikech government kata cabinet secretaries ne nyalo approve, but koko miu legality, the law basis of it, to kunyal dhi mbele. The law mabind wa together. Yes. Okunyal dhi mbele. Koro mano no miwa in August last year. Yes. Koro mane wacho ni koro wabedo officially we now became a parastatal. Jaramogi now obedo a parastatal. Whatever you're calling level 6. Level 6. How are you handling yourself with your level 6? Kaka igiyore mane? Weche, why expect ni kata nti koro kaka wadwa neu. Yeah. Kabiro to kayuda ka yugi obeda. What are you doing? What are you trying? Sani to uneno kaka Jaramogi watemo. Koro power manosemiwa, koro power ni comes with resources. Yes. Koro ada explain. Exactly. Kanyo briefly okatidhi mang'eny. Ada explain in 3 ways. Yes. Number 1, in terms of service delivery. Number 2, in terms of human resource. Number 3, Maradek in terms of infrastructure and development. So in terms of service delivery, Justus, nitie gik moko manok wanyal timo kane pod one under county, one level 6 because of financial incapacity. Okay. Ne ok wanyal ng'iewo some medical equipment. Okay. Nok wanyal employ some specialist. Koro sani do ka nitie services mane ok wa offer to sani wa offer. Nitie some specialist mane ok wanyal attract nikech chudo margi ni malo to sani wan kodgi. Okay. Adhi mention a few. Maybe an example. Services mane ok offer, nok wa offer cardiovascular surgeries. Sani watimo mano. You understand? Yes. Sani wan gi plastic surgeon. Yes. Ne wan gi only one surgeon, Jaramogi.
mabe nobed employed gi Maseno University nikech nitie collaboration moro man gi Maseno To agreement mo manukete ko. mono akete ko koro Yes. kipuonjo Maseno nego bedni ithietho Jaramogi bende nikech nyithi Maseno go kata nyithi Uzima Jaramogi ema gitime practical. Okay, yeah. Koro True. kinyalo ni ipuonjo apuonja e class lakini practical skills to kimi nyithindo. Exactly. Koro sani wamedo 2 neurosurgeon masani nitie Jaramogi. Koro services mane wa refer wa minimize gi sani. Medical equipment wang'iyo ni mondo wa improve services magwa. Wang'iyo ni wan gi specialist. Yes. To specialist ni ka wan go. To be en gi equipment manego be notiyogo. To Yes. ka onge to wang'iyo equipment no. To wang'iyo ni equipment moro wan go to specialist onge. To kama ne gima nitie to wamanyo Nyalo that tiyo specialist. kode. Yes. Koro nitie medical equipment. We have purchased over 400 new medical equipment. Mago gik motimore courtesy of mana koro national government kao Jaramogi. Koro services nitie gik moko manok wa offer, sani wa offer gin gik mang'eny. Ok anyal mention I kati. understand. Ging'eny ang'enya kabisa. So, in terms of human resource, nanyise ni county, pesa mane county chulo Jaramogi, jok mane tiyo Jaramogi, ne dhi up to the tune of 700 to 800 million in a year. Okay. Imagine ka koro national government okaw that burden. Dong mano Waiver pogruok to ne you. county. Koro the county cannot plan with this money. Yes. Ka ne gin gi high wage bill, to Yeah, koro true. ginyalo duoke piny. Okay. To mano koro miyo county another opportunity to employ more people nikech wakaw almost 500 staff mane bedo employed gi county. Sani koro ichulo gi Jaramogi. Not actually gi September last year. Koro mano is a wave, mano koro thuolo fuong'ruok moro Yes. mwamiyo county. To mano bo miyowa thuolo mar bedo gi pesa mwanyalo chulo our employees on time. Sani wachulo employees by 24th, 25th, we are paid our employee nikech nitie good cash flow makoro biro from the national government. Okay. Sani wanyalo attract various specialists nikech wanyalo chulo gi on time. Okwadani jowa they struggle Kenyatta ne gik mwanyalo timo Jaramogi. Okay. Okwadani jowa they struggle MTR gik mwanyalo timo Jaramogi. So mano briefly in terms of human resource. To human resource kai gima dan na explain transition mar human resource is a very big and major thing in Yes. terms of nekech ing'eni one county owned, we have moved from county owned, we are now parastatal. But nitie staff mane nitie county, we have moved with them. Koro number one thing mane dware ni watim is that legal notice mane omiwacha. From the legal notice, nwachako process mar development of HR instruments. Okay. Ma HR instruments gi nwase develop gi mwatieko gi te. Okay. Kise develop gi, nego beni koro SRC. Nego bed develop gi in liaison gi Public Service Commission. Yes. Kwasetimo gi, then the SRC now came in. SRC koro nobiro in terms of doing job evaluation and job description analysis in liaison gi Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Okay. My process majesta samoro facilities moko take kata 6 years to happen. But I'm happy ni with the commitment mwasebedo of the staff mar Jaramogi kondo jok manchati e team no. We are coming to the tail end of it. Okay. We are coming to the tail end of it. My documents were already there as SRC. Koro mae dhi miyowa thuolo mondo koro wachak chulo staff marwa. Promptly. Not promptly but mshahara manego bene gichamo mar parastatal. Because as per now pok review their salary. Okay. Mago gik we must get approved document from the SRC to advise us nego bene wachulo jotich nango. Salaries and remuneration commission. Yeah, commission. Okay. Yeah, mondo wang'eni wanyalo chulo staff wanango. Then finally, infrastructure and development. Sani kidhi Jaramogi yudo ka nitie developments mang'eny madhi mbele. Madeni government no allocate wa some money. We are completing our cancer center. Okay. Just as it is sad, ka chon cha sani nwa move our cancer patients
to another place. Okay. Nitie kamoro mondo renovate maber mwaketogie. Yes. Just to give them dignity services. But nen sad ni kachon cha kanibiro kata kanibiro ga Jaramogi. Yes. Iyudo ka wan gi oncology clinic next to the administration block. Koro iyudo ka ng'amineno kawuono. Jatuo mineno kawuono mar kansa ilamo Nyasaye mondo kiny nene ki mondo kiny nene kiny. Nikech they are living in uncertainty. Gikia ni gima kiny nang'o. So to nwachako cancer center manochakre almost 7 years ago. Yes. Mane county government ochako. But being that the financial difficulties and everything nokobedo completed. Nuwinjo kama ne gima josiasa wachoga ni the government through supplementary they miyowa 500 million to complete the cancer center already and process madhi mbele. Okay. In the next 1 year we'll be having a comprehensive cancer center in Jaramogi. Okay. For me, I'll be very happy. Nikech jatuo kwa setimo nigi chemotherapy. Tuwaoro gi Kenyatta. Yes. Dani mi wacho makalo kabicha. Okia Nairobi, kendo luongo Nairobi, okia ni Nairobi no nitie kanye. Maki yore ni koro dhi Nairobi, imiye stress, oko bidhi. Koro doke setimo ni chemotherapy for the sessions manego beni timone, odok dala, to tho very peacefully. Nikech koparo ndadhi Nairobi, oonge transport. Samoro kobiro Jaramogi ong'e ni wuod gimoro nitie, wuod luo moro nitie. Nyalo na waka nyalo konya kata kaonge pesa. Nikech quite a number of them, by the way, we support them with even transport. Koro what if kako nyise no dhi Nairobi? Oko bidhi. Koro mano miyo wagone government erokamano. To some extent you cannot even support all. Yeah, you cannot support all of them. But wagone government erokamano kuom paro mondo wa complete our cancer center. I think in the next 1 year we'll be having okwadhi refer jotuo Nairobi, okwadhi mane tuo kende masani wa refer Jaramogi nikech waonge radiotherapy. Okay. But we are working so hard mondo radiotherapy no bit machiegni. Koro there are a lot of infrastructural growth madhi mbele Jaramogi courtesy of us being a level 6 nikech koro government allocate was some money. Just take time and money be Jaramogi. Then lastly, yes. Economic empowerment. How is this money impacting the economy mar Kisumu? Exactly. Ibro doni 24th kwa chulo pesa, kwa chulo mshahara. Supermarket sopo. Yudoka kapok mabedo national government, nwatiyo gi almost 700 kaka nyisi no to 800 million in a year to pay salary. Sani watiyo gi almost 1.6 billion to pay salaries. Money ngeni pesa ma is circulating in the economy. Within the city. For example, you don't in kaingama and salary. The studies show that nitie ji apar ma depend on you. 6 to 10. Exactly. Ma is depending on you. Minimum. Maging'eni just moro nyaka bathe. Kuri ng'eni kaponi onge pesa kwa chuli on time. Yes. Tijo moko mainyore. But ko chuli on time to ichulo school fee. Yes. To mano ngisinte jok ma support do ka ji dhi e supermarket, ji dhi ng'iepo kibuye kachacha nekech gin gi pesa pesa ofuko. Then our suppliers, we are paying them on time. Courtesy, nekech government is also releasing money on time. Most of our suppliers they are local people. Okay. Gidhi ng'iewo lot kibuye ka. Exactly. Ema ging'iewo lot. Kata contractors magido Jaramogi, they are local contractors. Jogweng'wa. In fact, idhi e cancer center, idhi doka 70 people. Nyithindwa, youthewa. Gine construction kanyo mar cancer center. Kidhi e kumwa gero Pikwandiniku, idhi do 20 youths. Kidhi e kumwa gero perimeter wall, idhi do around 20 youths. Kidhi e kumwa gero doctor suit, idhi do around 10 youths. Kidhi e kumwa gero administration block, idhi do around some county nyabedo no pogore to gin. Alafu loka sani, wa manufacture paints hospital. Okay. Paints. Wa manufacture paint hospital. Joma manufacture paints gi aka jonge mana kondelega. Okay. Joma no ka samoro wiro go hospital ka ogea Nairobi gia mana kondele kor gwengewa. Koro that is how money is also circulating. Koro the 3 billion ma jogi wacho gani at long run en gima is impacting the economy mar Kisumu. Okay. To the more wadhi mbele, the more funding is going to
increase. So ka funding is increase, it will be seen in the whole of Kisumu County. It will be evident. Economically. Yes. Ka wan gi level 6 kata sa wan gi parastatal to SGR bebiro, wan gi international airport, you know, ibro no ka in the next 3 years I think the economy mar Kisumu will really improve. We have registered Silunga ni Millicent awuok Mweru Panda Siaya County amor kod laktar kuom pimona wach mar shano osebedo kochandowa Siaya koni koro ang'e gimonego atim. Erokamano. And then antie kod good morning, twak dhi nyime yo maber, awinjo kawuok Kajulu, ng'is daktari ni gitiyo tich maber. Jok marwako ji e dhot ema owuoye gi ji gi mbola. Betty Joseph. Mtu achela vile dek nyaka go. Samoro kan jatich ong'eni lengri matin. Mago be nyaka bede. Aneno maber antie seme kombewa ka mos na wuod dala. Ng'isgi ni wamor kod chenro to weche gi ochope nyaka osiptendewa mane kor gweng'i iluonga ni Kola Ambrose Odiwuor. Erokamano. And then antie kod good morning. Chenro dhi nyime e yo makare, wuod wegino lero weche e yo maber. Kara nitie mana moko ma wan ema ok wang'eyo kaka itiyogo. Bitis Nyanginja owacho ni oyudo wa chenro e yono ero makare. Mapiyo piyo kapok wago okang' mar ariyo daktari, yiena mondo mi ote moko be nitie ma joka nyanam ochwalo kaendi. Kolo wacho ni koro en kanyakla koda minode Magi Margaret giluwo chenro wacho ni in ng'ama ging'eyo mano osiepodwa. Oyudi kod nyadendi moro ni Mary Joy Morio Salit Mish kantie Mpesa Kombewa. Erokamano. An wuod dala. Sawa ni nyigo simo dala kibiro. Jokodongo wacho ni wang'ni to giwinjo gima wuodgi wacho. Kechano ka thothne gin mana jodala weya jowa. Mapiyo piyo kapok wadhi e penjo mamoko entie kanyo ote mogik. Olalna ka ng'ayude wang'a kelnigo kendo. Daktari, en gima ni kinde ndalo duto ka ing'iyo weche geki mag thieth ki interact kod jotuo. Sana facility masani koro Nyasaye oketie urito ni eri. Moro be nitie bathe kacha, I don't know whether it's also part of you. Tie moro miluongo ni Prime. Yes. We launched it with the governor some 1 or 2 years ago, I think. 1.5 years ago. Ento utiyo kode nade. There's a day on Sunday na wuok Maseno and somebody flagged me and I stopped. Negin ji adek. Moro ne jochuo gi miyo moro chal matuo. Then they just flagged me and I stopped. And ikona ni kounwa ujatuo ni Kisumu. Yes. Ta penje ni Kisumu gi kanye. Kondele Prime no nakia. Kondele Prime no kodonjo na mabeta. Kondele Prime ni Kondele Prime. Dakise ni donji. Kora kone ni kimiluongo ni Kondele Prime ni to kang'eyo. Lakini ka ng'achopi Kondele tang'eni ang' iyud ng'at matimi nade materi. To kwachopo Kondele to wapenjo osiepewa ma joboda boda. Kondele Prime to kwang'eyo. It was sounding to me like somebody's private facility. Koro ema ng'ise ni gone ng'ano simo. Temo wacho ni Prime Care mar bath. Nadwa lora koro kikalori. Wadhi ka ng'ama donjo Russia kama and just a place I know. Yes. Reception manodo kacha was good. There's a gentleman mane gate kanyo officer. Openo rwako mabena chopo kanyo no say gate. Ne ano kadonji. Wendo umore mar drop nuko ng'e kumotimre nade. Kumodhi. Ng'ama timre kacha. Kanyo be wane go hospital. Apoka bedo kanyo last time manan kanyo walonje. Ing'eni ko nego duog mondo koro ine gima dhi kanyo. Yes. Kanyo be mano koro waluonge ni Prime Care. Koro iyudo ka nitie jotuo moko mabiro lakini they need special attention. Iyudo ka ere tiende mondo jok madhi ka private facilities. I don't want to mention the names of the private facilities. Yes. But jok moko nitie ma gihero private area. Koro mano is part mar Jaramogi. It's a public hospital. But kidwaro specialized. Kidwaro I don't know that set to be in another setup or whatever koro kanyo. Ema wang'isi mondo idhi. So I would say in a special different from where
Tom, Dick, Gary. No. We are not discriminating the services we are offering. Yes. Nikech dakteche mathiedho kanyo be mathietho e main hospital. Okay. Services mwa offer kanyo be mane services mwa offer. But nitie jomoko mok dwa pango laini. Exactly. Nikech kibiro e main hospital samoro adich makachopo kacha kokayudo ka ji oriedo to kadwa na ng'ado ng'ato be niga chunyo kata wa. Koro kokidwa ng'ado ng'ato to inyalo dhi kamoro, inyalo dhi kono ti ineni mapiyo piyo. But koro mondo neni mapiyo piyo be nyaka igole gimoro matin. Nyaka ibed ng'at ma dwa nonen mapiyo piyo no. But services mwa offer, they are the same services. In fact, onge ginene okanyal wacho ni services are the same. They are the same. Tudruok mane kindu kod osiptende mamoko, obed Lumumba, obed Kisumu County, utiyo kanyakla kuzu utiyo in isolation? No, watiyo kanyakla. Yes. As a level 6 nyaka ensure ni itiyo gi this other hospitals. Nyithindi. Yeah, nyaka ensure ni itiyo kodgi maber kabisa. There's a program kanyo my boss PS Olugane wuoyo. We have identified, we have brogi program maro. Yes. How as a level 6, how what they chope community nango. What they collaborate gi facilities moko gi nango. Yes. Mano miyo wan gi program ni Jootrh mashinani. Mancha wan go wadonje kor gweng'. Wadonje kor gweng'. Nyocha ne wasedhi siasa wasedhi ding'wen. Nyocha wan Seme. And on 17th and 18th one Kisumu West. Okay. Wanyalo bedo Bambo Secondary School. Mano dhi bedo confirmed. So when you go there, what do you do? Koro kana wan Seme dhi explaining. Koro kana wan Seme kachacha. Nido ka nwa partner gi Kombewa, Rodi, Ostende Chulaimbo. Yes. Magi ngene ostende matindo tindo. But one partner kodgi mondo wa offer medical services. Yes. Koro kwa dhi kachacha to offer all the medical services. Right from eye, jokoni gishida manono wengeji, leke, tuo mora mora nyalo biro timo ni screening mar cancer. Yes. Magi gik mwatimo under Jootrh mashinani program. Nekech we want ni being a level 6 nyaka wa impact the community. Koro joma ok nyal chopo kata Lumumba, joma ok nyal chopo Jaramogi, joma ok nyal chopo district. Wadhi kumagi nitie. Wadhi ne jotuogo. For a reason or the other ng'ato samoro ok nya onge kata gi 200 mar chopo hospital. Onge. Mano miyo koro wadhi. To gima nyaka gone Jaramogi erokamano staff en ni the willingness maneno ka magin cooperation mar the community. Even the senior doctors, the consultants, they were comes man ga gogi gite kagidhi tingeni they're sleeping up, ready to serve. Yeah, they are ready to serve. Yes. And mano is a very good thing. Yes, cha. Because we are now wadani mondo impact the community. Koro relationship mawango enyo hospitende wadani wabkeli kanyakla. Ni one kanitie shida moro maungo Lumumba kachacha. In fact, the referral relationship marwani kodi maber kabisa. Ginyalo refer jotuo gigochon wani wakelo jatuo makama. To gimoda temo be wan wachako gimo ni telemedicine. Yes. Telemedicine, it means that ni jatuo man Moroni, tudruok mane mwanyalo bedo gi Moroni Hospital through the Kisumu County, mondo jatuo manego beni bire clinic mar MOPC. Kikuwuoth from Moroni ni biro atomabot ni biro Jaramogi. To jatuo ni maybe order neno mana consultant. Koro gimoda temo en one gi system sani, nikech Jaramogi sani en fully digitized. And paperless. Koro system wanti en gi component. What does that mean? Ka biro to there's something I need to pay extra apart from Hapana. Onge. No, I'm asking. Ka tikata gima nyiew. Okochuna gol pesa aching. What did you mean by paperless? Oh, paperless, it means that ni kaka ne iwuotho gi reports gin kete lweti papers mang'eny kasani onge. Ini biro to receipt mimi. Receipt mangi wuotho go kichopo intimi yath. Okay. Koro mane mamin gi paperless. Again, congratulations. Aparo ni nitie gik moko mwaseneno ka teko bedo eminent and evident. Gik moko ma ok dwa gombo ne otimre. For example, kane wabedo kod masira mar wang' apaya, we saw how quick you people were. You responded with the media ne wantie kanyo. We were shocked to the level of chapni kaka karo jomo rikni.
We didn't know. Ingeni I kind of samoro jomoko wuoyo about Jaramogi kata social media. They make you look like another devil. Ang'iyo ta koni to jogie. Be gisebiro ga Jaramogi adier. Samoro ne kaya jomoko ni wuoyo about Jaramogi ma they were even profiling some of my stuff, which is not good, joluo. I think nigi monego tim before you make a statement on that. Ka iwinjo gimoro about some facility or ng'ato. Take it the way you've had it, but go a little mile. Mawuoye gi ng'ama is related or ng'ano. And mostly ka jopiny go no simo ni dwa ni wadhi Jaramogi motimre. I want to feel so ka binge sene okadhi ang'se madhi. Lakini gimada no ng'e seche madhi no. Abe adhi timo my due what? Due diligence. Kech mano kata unu nyalo tera e doho. Kech nyaka kowachna ni ng'ato notho over negligence Jaramogi. No problem. I have to go. You have to go and do my due diligence. Kaneno kun mudi lidalo kudo mi report ka kora nya wacho ni 1 + 1 samoro en 2. To but kis ng'ato bedo kodi open mopimo ni this sort of circumstance. Kore kao mar hospital ti compare gi ma familia mi ti come to the conclusion. Inyalo bed ni gini not nade. Most of people team mano gi winja information ni to sarengo e Facebook. To gi sarengo e Facebook to gi chalo mana jok moko mabedo mobilize, which is not good nikech sani mano hospitando. Yes. And for benefit maro oganda wan mwagere kata wan mwanyalo kethe. Exactly. Nikech an as a CEO mondo abed gi thuolo mar run the hospital, I need your support. Nyaka many support mari. Nyaka bed gi support mar oganda. Mondo hospitando ano dhi mbele. Odhi mbele nikech ing'eni pesa buluru kuma koko nitie. Koro ka pono dhi go koko investor moro. Nyalo koko to koro kel gima dwaro no. But anyalo wacho just as ni staff ma wan go Jaramogi, they have improved. Okay. Ok kata accident mano neno no kende. Nitie accident moro be mano timre machiegni mano timre Otongolo cha. Nitie ng'at moro mane ndiko ge mbui mang'eny about Jaramogi. Nobiro kowadgi oyudo accident kanyo. Yes. Ata nyalo ng'isi nobiro moyuda ka an kanyo gotieno. Nan kanyo gotieno. Noduogo mabolre mokoni ok achaki. To mano ng'isi ni people are actually writing things maybe out of ignorant or gima gikia. Nikech nowacho ni pok nabedoga Jaramogi ka. To ndiko ga. Exactly. Koro ido ka jok matimo gi the young people. So we want this facility to grow. It is an facility kan kanyo. Kaka anona gi wadu. Okay. Nego beni support. Wago tiendo weche walo. Jo staff matiyo kanyo go nego beni ka gitimo maber to be jo piny puoyo gi. Exactly. To ka gitimo marach be gibedo correct. You know there's a way minyalo correct kata nyathi ot kumidake mo understand. No koso adier to bedo corrected out of love. Exactly. An asebedo kalimo uga without revealing my identity to your people. Kech ahero gani samoro kidhi kamoro to kiting' gimitimo mbele misechope frustrate go staffs mag Jaramogi. Ning'ini an kani an ajafuambo mokwongo. Ng'ini you don't behave like that. Achopo I've told you wadwa ni kanyo when I get there. I just follow the protocol. Ka security man first down ong'isa ni support. Just hold on, relax, talk to them. Koneno your patient so and so can help you. And that's how they were dealing with me. Or wado no bedo kanyo for weeks and weeks makoro na bedo jaye. Makibiro ging'koro ging'eiga. Yes. Ni akawuono tibiro mole odwaro Greek yogurt. Emido no terne. They assist you. How you handle somebody. Approach mimiyo wadu kaka jomoko biro kong'eni anang'e professor ng'ane, anang'e ng'ane. Koro gi intimidate the staff. But gima jaka ging'e ni jogi be gin dhano. Gibe gin gi joma ng'eyo. Ok gin gi joma ging'eyo. Yes. Ok ni gin gi joma ng'eyo. Jogi be gin dhano. Exactly. To gin dhano modhi e training mo offer mondo. Awacho ni onge jathieth moro amora machungo kinyi to wacho ni an kawuono ok adhi tiyo kata adhi nego jotuo. No. Yes. All of them, they come to the hospital, give one aim. Mondo gitema save the lives. But koro ineno kibiro, tichako intimidate gi. Inoka koro giluor. In fact, moko gocho na gani, ni jomoko biro ka, they are threatening us. Koro, how do you threaten a health worker
timidwa no offer o assist isa threaten nikech ing'eni kuma wantiere ta wan located ma jok ma ochuo gi pala motimo ang'o guns go te biro kanyo but gisebiro kanyo to gibiro eno kano chuno makelo nyaka NYS kachacha. Because koro this local security these security officers koro negidhi ma give power so at least koro chuno mondo my staff to be safe ido ka ng'ani ikelo jatuo adiero chwae gi pala we are seeing jogo giringo mondo konye to in koro in daktari molo daktari manego beni thiedho jatuo ni en mong'e gima nego beni tim koro sama giroko daktari cha to daktari wiye koro ok ti maber don't internalize wiye koro ok ti maber koro no ka daktari timo gik moko mondo gigo osud mbele to kama ka mistake timre tiwacho ni negligence it is negligence so mano to just as awadaguyo gi wadoge piny wadogo gi jowa gino kidhi kata Meru kacha ok timre why is it ni one ema wating'o korwa mbele in ok ing'e ta gik moko madiligo e to koro gibiro hospital in ma koro in daktari molo daktari erokamano nyamigosi Joshua Sulwe madima wawang'wa ang'eni weche to ng'eny joma tindo wacho ni weche ng'eny sa motimore nade sa matin dakika osekalo kanyo 26 bang' saa 3 ang'eni reporters were on standby girito mondo mi waywane gi tol ginyiswa ni to giluwonwa weche maket kod mage e counties wa kamoting'o Migori, Siaya, Homa Bay, Kisumu kanyakla koda counties mamoko Nyakwara Mongajwang'. Daktari erokamano kuom yudo thuolo kendo ne kawo kindeni mondo mi bi twak kod oganda jokaina Mokinyi ma kawuono wan kaka od fwambo kod keyo ma bende nitie gweng' ma kaluwo wasingo ni kendo duto wabiro tiyo kodu mondo wane ni ngima jowa ober. Koro tich en mana maru ni kapo ni untie kod migawo mudwa ni wadonje to wayaw dhodwa. Kapo ni nitie gimudwa ni mondo jopiny ong'e bende wayaw dhodwa. Unyalo gonwa simu, unyalo limowa mondo mi kantie gimudwa ni jopiny koro chope mashinani wabro neno ni watime nade wachopo ne oganda waduto te kamora mora magintie gi dhok mayot maginyalo time nade maginyalo winje. Kaw thuolo mondo mi chiw ote ni mogik ne oganda jokanyanam ka watieko chenro ni eri migosi Okise. Erokamano uru jokanyanam kuom winja odiochieng' ma kawuono adwoko erokamano mathoth ahinya. Erokamano Justus kuom luonga mondo watwag ogandawa mondo giwinja odiochieng' ma kawuono kod okinyini. Akwayi ni wan Jaramogi waikore mar miyo thieth makende kendo makare kendo watemo matek kabisa mondo tuoche moko manyicho warifa Kenyatta MTRH ni ka koro kik warifa wadani gigo tim Jaramogi kate to nyaka waradi behind the sirikal mondo konyo mondo gigi watim nikech iyudo ka facility wani nosebedo ka en kamano for long time but sani waneno ka sirikal nosekawe kendo mondo okony hospital no mondo offer thieth maber. Koro wasupport gima sirikal timo no Jaramogi to kibiro hospital kachacha to ka in gi wach moro amora ibiro thieth. Wan gi jok mobedo station customer care desk inyalo penjo gi direction to gibiro thiedhi e yo makare. Mane e gima da wego jopiny ni hospital nitie, hospital en marwa, hospital en mar jo-Kenya, hospital en mar the region nite. Biuru mondo yuduru thieth mang'ith kendo makare. Erokamano. Erokamano ahinya migosi Dr. Joshua Okise kuom kawo thuolo mari kendo twak kod oganda jokanyanam kendo wabolore ni kane waluongi to ne ikawo tijeni mang'eny keto piny mondo mi bi puonjo oganda jokanyanam. Wachak watime kendo odiochieng' machielo daktari. Wakawo yo machok ka waduogo to wang'iyo mago mabende reporters waluwo e gwengewa ka watieko chenro okinyi ni eri maket kod madako osekalo kanyo 29 bang' saa 3 okinyi ma kawuono. Iluonga ni Justice Adoyo Awuot Seme.